katana. Machiegni migosi je. Bas, erokamano ahinya. Mokwongo en mana duoko ne Nyasaye erokamano. Momiyo wangima, mowachopo ka okinyi ma kawuono mondo wago mbaka. Kendo wakonyo oganda wa maluo ng'eyo ni tang'o gang'o matimore e piny Kenya kod pinje mamoko. To gik matimore gitimore nang'o. Nikech kaka wanene ka wan gi maling' mang'eny. Kendo wabro pimo negi. Mano komora to jowetena gi osewacho ajali manyo timore iwani ng'e ni jaluo kisekalo Machakos to mano yo Mombasa. Yo Mombasa. Awacha ni yo madhi Mombasa. Hapa ni waseneno ka masira mag apaya osemedore ahinya. Nego wapenjore ni tang'o miyo gimedore. Mitaka koth machwe ni nitie kaka kelo ng'ikruok yore mag wuoth. Koso jo mariembo mitokni gi samoro bende en olo moro maginogo kosang'o matimore. Dwani wapenjira ahinya nikech aparo ni e dwe mar ang'wen ni waselalo dhano mang'eny. Dhimna miche gi wiye ok ber ahinya. Makendo komora Ruth en ni jumbe ariyo mokalo ne watimo sigana moro kane jo moko miwacho ni gin obila ne odhi momonjo od Bishop Professor David Kodia ma Anglican Diocese ma Bondo kumodake Kisumu gi weche moko manyalo wacho ni weche manono. To kanye neno nyoro gotieno kendo kanye wakelo weche wa manyien. Bishop Kodia wacho ni pod oneno kendo anyuola mare neno ka nitiere mitokni gi ji magala ma pod lure e kumodake. Miyo wabedo gi penjo kabisa ni to en ang'o to dibed ni Bishop Olaro ang'o gi ng'ato machalo ka gima nitiere buok midwa kete ngimane to kata gi ngima joode. Kelo penjo mang'eny nikech ka polis kata mano CS ma area ma kumodake wacho ni mago jomokia. Ndalo chande bende polis ma Kisumu no wacho ni gin gi kia jok manodhi kuro. Koro miyo wan gi penjo mang'eny ni to dibed ni en ng'a ma oro jogi nikech piny masani to tinde otudore. Mtoka mora mora kiseneno number plate to kawi dakika 10 mondo ing'e wuona mtokano. Weg mtokni madhi odego ong'ere to ng'ere ni gin ng'agere. Koro penjo maduong' ni to ng'awa ma orogi mondo gidhi giketi kit buok magidwa keto ne Bishop Professor Kodia no. So en penjo mang'eny mapani sirikal to kod polise ma Kisumu nyaka wuga yanga mondo giwach ni magi jomage ang'o miorogi tiyorogi nang'o magin pile ka pinyoru tiyodogi ka gin but od Bishop. Mano mora to adwa oro nyarawila ka ng'idok e kambi ti Jack na bad wuoyi moro ma bende nyinge chal gi mara miluongo ni Joseph Henry Onditi Ageyo kata Senior Joe oloko higa chieng' makawuono nyo gwela naria konye pidho yien an pe no gwela to weekend mokalo to dich mamoko nyomo no kadhi lakini kadhi dala tabro pidho ne yien 50 nikech kawuono oloko higa en jahigni 50 kawuono. Koro ang'i Jack bade to ka kek nitie ti parwa iora message tipo ni jowete kek ni katwa bira